en nyathini. Bolo kede. Kura dhi yalo gi mesa ka mesa ni nono kata ka diyo dele maka. Onyia kaka nende nyiano, onyia kaka guru na. Ne matini. Aweyo nen mari. Nyae. Aruda. Na dia ada gol kabur dogo lagi ni. Ai. No, Baseri ti malich ma. Ne gin ariyo. Achiel auso 600 iwinjo. Moro mane dende ni be chak 600. Makane. To koro magi tango. To mano amaki nango. Okidwa. Ok ni okadwar bana game kar game ke ni mondo ikaw. Wane mondi. Mak pesa ban. Donge kaka watiyo kare med moko wa. Mak 200 ni mondi iwinjo. Bana magi gik moko anyal bana. Koro 200. Mani wito pesa. Bana ok anyal bana. Iwito pesa. Bana mano gik moko nyalre. Koro ini dwaro pesa di. But inya 200, imiya 200. Bana okidwa pesa to we bwana. Bana man kan ne kaw 200 ni 100 1,000. Ngano mako gweno. To ngano mako gweno. Ngano miyo ngano gweno. Ngano mako gweno. Bana ina nge kaka tiyo. Ne bwana inge kaka ina kaka tiyo ko tiji tega. Kama kiloka ga yin. Bana tomato gik moko nyalre ka ne iwinji. Kawuono to ok magi moko nyalre. Chieng mane ne iwinji. Awinji. Wadhi timo ni iwinji. Diel cha dong ngeni 200 moro no dong kuche. Ba separate ngeni diel cha an mana go. We go koko. Do bana kata mos mana lino kiwinja ka. Diel cha dong ngeni 200 moro no dong kama machande. Ang idhi kaw kiwinji. Bana ok adhi ir mamano nikech mamano nokoni no semi pesa. Noko miya te. Pesa no miyi te to in miluo kai 100 alafu iwuok gi ngwech. Kendo ing'e liworiere bathodwa kiluonga gi achiel mondo imiya down to imiya 100 tigomo gi ngwech diel mane duong' malisha tan mana gonye winji ing'e kaka watiyo ga dong bana ito tiyo kod irach ka wuod ma koro ne penina dong na weni bwana koro ing'a jama nani ang'a timi niwe na nyako manan ma adhi magolo dala an magole dala mageme alafu chaki make ka irekode rangach kamato iduogi golo dhaw gi jomoko kago migono nungone winji ne bana serifinga jama na bwana koro kawuni timore kaw 200 ni winjo 200 to kayie bana dong asa nyisi ni diel cha 200 no dong kama machande koro kama mama cha kadire nyisa ni ati ni no semi pesa alafu 100 alafu bana separate bana 200 no dong bwana wasego kodi deal mang'eny bwana kwani mae mokuonge kiaya an magi gik michwanya kiaya kawuni kiaya okabigo kodi deal mora mora inya paro gwend joko ndeng moro mano waliure to kot moro mane chiemo mane gitwecha na mi pesa di dong ina mi biri ngisa ni atadhi am pesa ka adongo kano sigaw gwen kasto kadeni aido ni sikaw pesa ni miya pesa magoni ngisa ni miya na kalo kanyo to mama choluonga na arawa kaw pesa koro mano yendo nyiso dong gimoro to na mi koso bana koro kawuono ne gimikelo bana ma 200 bana 200 to dong chenje maonge ya serifia to kare 100,000 na dia mba vil chenje to dong ya to kare manyisi ni angi ke bi kare dala ikaw 200 kare ngati mi seri madil wasego mang'eny ni bana kare na dia school bana makoro chenje tum dong akonyi kidwa goyi mane kaw nyar ngane nyar petu cha dong akonyi kidwa goyi kata ibe don chenje akonyi ga joka kane riure na ngau pile ko panga Sherifi nga jama na wakonyore ga kodi lakini kaw matin no tirom go bwana podwa brogo deal mang'eny bwana ngati imi bwana kata ngoto ni bana to bana ngano inga jama na sheri inga kare koro aido mana kare temni a iwinjo aido modono ne an gi mpango moro ka iwinjo ineno kiny godhiambo na biro to onge iwinjo kiny godhiambo Kawuono to jogweng' te dwa ng'iya. Dwa winja gimoro amora. Ade manyalo pidho ne nyithigi gweno. Area ni te. To kamoro amora to kawini gweno lale. Kawuono gidwa yie. Wuod Joshua, achiel mang'eyo. Nyalo biro to kwalo gwenda. Akini nyathini atime nade? Akini doido nyathini nang'o? Separate nyakini dwa natime nade? Ani ba nyithindo ka grade school, tan be mama nyina nyithindo, tan kenda. Separate kawuono dwa nena. Separate dwa nena kawuono. Gilenda mowacho ga pile na lelo, kawuono dwa yie na lelo. Kawuono separate dwa yie na lelo. To baba gigi ka bura nitie, to gine ma gikungo giringo. Ka dwa wacho wach gigi, to giwacho ni ane malelo. Kawuono lenda no gidwa neno. Gidwa neno na kawuono makata sani makanene gi baba gi. Kaneno separate gi baba gi. Kawuono baba gi dwa yie ni karambe kitarach.
E gweng' ka winjo ni wacho ni Kitarach akiaga kinyo ng'ato boka kiny ga ng'ato. To kawuono separate gini dwa nena. Adwa matimo mana giga achiel ariyo adek to kanyo tadhi anini. Adhi manyo separate no gi tienda. Sani. Ya ani madinga pidh ni nyithi mon gwen ka gima gito gwen gi tok lal ga. Wach no lit na marach. Lit na monego ter mana akiana ter wach ni Leron gero land na e radio kuchocho. Akiana tim nang'o? Akia. But Nyasaye dhi konya gwenda go tadhi yudo. Giketo ni gine jo undu makor gweng kae nyar ng'ane kanyo to kio timre nade. Ki winjo ne gin. Kiar diand ng'ato kanyo to lal gin. Ki ang'o ma gin wang'ni tadhi stop gi. This time round gidhi ni an be an nyar ng'a. Anya sido ge tiende ke banya hero gidwe yie. Wawa los giga gi. Ane madana pidh ne nyithi mon gwen. Tagi manta fo. Rombe joka ng'ane ka kwaye gini rombe joko ndeng iwinjo. Ite mwacho ni ati mar gweno ni rucha kama ok ruchre ya ng'amedi 200 iwinjo bana 200 ok ruchre koro idha miwacho nda 400 bana ne ki ango diambo sa apagadi adi apagare iwinjo rombe joko ndeng ka kwage pap kachacha ang wang'ene kaka wakawo moro ni kanyo endo nyalo gine pesa wedo ng'eni kiny tich ariyo makoro wawinjre kodi ineno rombo no an makawe ma use to koro an mami pesa ng'awo biro gi parono koro pach gweno changano biro bwana Sherif bwana ne bedi ng'a jama bwana ne in kaw 200 no iwinjo ang ibi kaw 200 modong ot iwinjo abiro dala mondo wago wak masma ne abiro kaw 200 no dala bi kaw 200 dala sa jamana koro bana an rombo nan madhi ta gonya alafu koro angisi bana separate bana dongante mangi customer dongante mingene ago gadil ane bro kaoe ane bro lingi story no zimia hiyo story bro zimia hiyo story sa bana anto zimia hiyo story bana lingi story no anto zi bana angi bi kaw daw ago deal gi ng'an no ma anya loso ni ng'ani deals madongo nyar joko kuba kaka anda gemo ni owuogo gi ng'wecha dhi go nyaka dala sani wachre piny moro notimore kae no gima konyako moro gi repo to wuon gi to kinyiso to wuon gi doge tek ta doge tek mana ka jang'ad ka do jang'ad bi yaw he ati Joshua no kawuono wawa luok wang'a udwe yie kawuono repo gi kita mbele repo gi kita mbele kiati mang'o gwenda he kawuono gidwe yie waketo kombe na miyo kawuono gidwa manya kendgi doda ni awe nono lakini Nyasaye ema wego wuod Joshua no dwa yie ni aneng'a giketa ni girepo gikwano ji kiang'o anto mara tok dhi nono separate to ang'o matimi ikelo gik moko te ewi mesa gimoro lal naka gimoro lal naka hai separate magi simbe gite magi simbe ga separate simbe gi golo kanye magi dong simbe ga mokwongo in mane apimi separate gik mimanyo to magi mimanyo koro idonje bag na tikawo gik moko e bag separate ti wako nyaka to farusi separate woche nyiri ne timango e bagni an nokasogi mago kuoche ga imanyo gimok mari separate an bab separate ba sani ago gilach bingeni dire man an senior teacher nyithindo mapuonjo sani moko riembo ndege
to mane wigi tek sani kata mkokoteni ok gidhir odhier ma serious separate tangane simbego bado koro simba kendo wuoche gi bende moko ni idhi timo gi nade dong nakwanyogi kuchocho e ndaro mana biyo separate wuoche manyien gi inyalo kwanyo wuoche manyien wuochego nakwanya dier wuochego nakwanyo kul kati dong ne wan gi Sharif nyoro ne wakwanyogi mokwongo in fact apenji I just want to ask you a very simple question with your age and the Sharif ng'amonego bedi to puonjo wadgi to tabia maber separate answer me before I answer you with this okwajo mine answer me separate ikudu wiya egwenka ni would Mwalimu Joshua Emma is notorious would Mwalimu Joshua Emma is confused element in this area with thefting ano kaja kuano wacha kudona kwanyo kujojo kata di penj Sharif ingeni nyathi malwete bor obvious or defend himself gi TIs separate I'm totally confused with you as my child. You are a thief. How comes ni kwani ne sin mar accident mangato ogore piny gari ma wuoche wuok e tiende an wuoche go kane wabiro gi Sharif nyoro mane wakwath to gine wayudo mae mane wakwongo yudo dagane simbe mantie baka baba no mayudo simbe go mando gima sime ka an man gi sim achiel ma anyango nyaminwe mane oro na to in simbe adek separate one day you will kill me one day you will kill me ibro ne alive simachel inano mai ma mar Sharif kasto ma maroto dongan mae mara koro sani idwa nyisa ni matinde in agent mar jomago simbe ne jogi Into aja na jakuin baba na iluonga ne jakuin kata kiri ngato you are a thief. I'm not afraid to tell you this. Sekwalo gango kaya sekwalo gango aja puonj a senior teacher retired senior teacher idwa kuodo wiya sani eri ni we adi kuma dhiye ana eniselunga ni jakuo separate kitem wuok buta ni iwacho ni awe idhi kumidhi koro record separate how many times aluongi separate ba kiki no bendi dalaka won separate Hivi kaka luongi. Awi luongi dala ni didi. Semeji kwana chwanyi kozo ni ile in podi mor inyisa na leki. Wodiere. Ha? Nyathini uketo ni kwalo wanda pile to ka jinie barasa to ka wuoyo ti ikaw na rat. I defend nyathini pile. Joshua Mia uru gwenda. Winda? Semeji Wuna piyo. Teremuka pole. Okanyal. Iyo speed wewe na kwa na kina ubaga ya speed na esa angukia wewe gine ukwajo. Angelet kendid wachaki nyisa ngogo. Pareni Joshua waluore. Luongna nyathini no monda penje kuma nyomake gwenda. Iwinjo? Gwenda. Evidence.
evidence ni kanyo. No gen gi sheriff. Biluong sheriff mondi penje. Ne gen go. Koro Dongi nyaka ki defend wodi. Iwinjo semeja manyahero. Winja malong'o. Idwa na winji gi ita kosi dwa na winji gi tienda. Wuona ki wuoyo na wuoyi. We you wanna watch. Nyathina man aseng'eyo kaka timo gike. Nyathina dhi otong'o. Iwacho ni how comes ni nyathi all senior chief. Parenia Joshua. All retired Joshua we you wanna gik ni you wanna go eko. Nyisa kuma nyathini nitie mondo miya gwenda kuma nyous. Iwinja? I don't know. Ikia. Akare luongna go kainot. Luongna go mondo atie kode kenda. Nyithindi mag nyocha donge ko winy ni kia gi repo kia nyar ng'ane kia e thum kia kure. Nyocha ka gikwalo diel. Gwenda to gichoko pile. Nyocha an gi gwenda 16 sani donge gwena achiel. Nikech macha no creep. Macha na attempting rape. Negi windia. No, the action didn't go through. The action. Idok ne nyathi. Nyathi bidok ne nyithindo masani. Nyithindo masani bidok ne. Owada luong na wuodi. Okadwa lelo asai. Okadwa ni lenda umedre. Iwinja maber. Tinde uchaya gwenka nege jaode ma serfina kano senindo. Tante donga kenda. Sani koro unyora nyoche kako ka Dorina obiro ka owacho ni to nyathina oka ufarusi gi no. Tanto owadu no waya igni mage. Owadu no waya igni mage. Maja dongo odhi tiyo ni Nairobi. Odhi tiyo na Nairobi. Magwinda mapidho mapuonj orna pesa mogi karango. I don't know. To koro kikia? Parenia, luongna Woody no, an gi mirima mang'eny. Do you know your PIN number? Akia idwa ng'eyo. How comes ipenja such a Wada Joshua kadwar wachin ga yura maero lakini okadwar nyathini dhi chwa nyakodi. Separate meno nyathina no nanindo ga award for 25 years. Akara luongna ga tie kode kenda. Separate. Anda nyaket na pidho na nyithi gwen. Can you avail your image in front of Nyahero? Separate. Seche ga magwacho dholuo oserumo. Abro wacho kisungu nyaka til Stop talking. Nyahero dingeni ere weapon mibiro go nekech chunya late mano mari aonge go mano mari chunya late iwinja wuoyo koda kaki wuoyo koda no Joshua be koda ka simi gi lweta nyada ko koda go sembe chunya lwete iwinja ne sema ni sa kuma gwenda ntie ni sa kuma gwenda ntie ko ka ni sa kuma gwendi okaneno Nyahero leave my son alone leave my son alone bika pio Bika. Bro chalna. Chungna ka. Gwenda ni tero kani? Gwenda wuona peyo kapuka pami? Separate angao. Anakia okiwuo kode. Serif. Yes. Kani ise kwalo gweno to Nyahero to gwende. Nyathina ok jakura. Separate watimo now. Nisa dani na point. Diuru uyal kes no kucho. Dona ka ko godil. Gweno no tero kani? Nisa uru kuma gwenda ntie. Gweno kwa neno. Gweno to separate manu. Ana gweno no kakao. Usiku mako pile. Don yini maningi sa mo. Ana gweno no kakao. Won separate don kori winjo. Serif. Can you repeat? Ana gweno no kakao. Statement. Separate ono biro dalo agutieno to. Serif. Koro Separate you will kill. Ana gweno no ka akungora ana gweno no ka akungora. Kabiro kaka yito inga tiwacho na Woody okwal. Kill me alive. Ana gweno no ka. Even you say Semeji. Take the action. Ana probedo manani
chief. What is taking Ema dhi yalo gigi. Gwenda tembo sela. Lakini ni rwakore tiwacho ni nyathi goto. Nyathi to ler piny. Bika gambagcha. Bagno gik mane ye te. Sebare dong waneno. Dong abiro bika ina rine te kanyo tunge bikwelo kode. Ana no ka jakuo. Anto no ka jakuo. Anu ka jakuo separate ya anto. The little you are thinking bigger than your parent. Ada di jawa miso babu anango makoro wadika chief ni. Samano no kwalo baba unungi. Baba unungi. Anu separate me ugunda la. Baba unungi ko di samano kwalo gwenda. Anu separate me ugunda la. Semeji ka thieves. Hey, ne luna yo. Ne. Tika yuara ko di woi. Luna ka. Gwena no kaka. Luna ka. Mak lwe. Bine no kan ge weapon. Record. Ni chopi makatoka maki kata maki. Separate. Hey. Separate. Yeah, Interference. Oh, okay. We want to see. Kura dia logi mesa ka mesa ni non, kara ka diu de le maka. Onya ka kinende nyana, inya ka nguru na. Ne mati. Awe yo nen mari. Nya. Aruda. Nanti ada gol kabur, dogo lagi ini.